Janeno mar LTN kamoro amora ma intiere sama chalo kamaendi en chenro mar duond Luo mawakeloni koa e TV mari migeno mar LTN. Kawuono niendi wabiro dhi nyime gi twak mano mar duond Luo. Kaka bende ing'eyo ni chenro niendi en chenro makeloni weche mang'eny ahinya mago mag lony kanyakla gi sigendni mathoth ahinya ma bende okwako lwasi mar oganda Luo kaendi. An madhi ta chenro niendi kuom sani nyinga en Nick Okelo Okelo. Machiegni ahinya antiere kaendi gi wendwa bende useneno wang'e wang'e kwenda ahinya ka kata kamano endo abiro miyi thuolo mondo mi koro bende ofulre ni to koro en ng'ano. Ae bang'e abiro miyi thuolo mar wach makondo mondo mi walosi e chenro niendi tudruok marwa kaka pile. Ka in gi penjo moro amora mawuok ei wach mwadhi wacho ka niendi, tudri kodwa e yore mag tudruok mago eko mapile. Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV. Kuom mano tudri koda achiel kachiel Twitter handle mara ma en @NickOkello7. Bende nitiere ranyisi mar reru kata hashtag duond Luo manitiere kanyo. Mago te gin yore mag tudruok. WhatsApp number be nitie TV ni kanyo, inyalo oro go ote machuok. Wabiro tiyo kodgi e miyo chenro ni obedie mano motegno. Machiegni ahinya. Erokamano. Ng'ama ng'ongo. Lale wang' ji, lale wang'a, to ageno ni Nyasaye oriti maber. Orita maber. Ing'eni kaka pastor ma bende joma tiyo tich mar dolo ni. Samoro oketo ma kinyi ka kinyi ka kinyi ka kinyi ka. Mano adier. Onge wach, we jogi ong'eye. Nyinga gin Pastor Samuel Maroche, wuod Ogola, ja Asembo Kanyakala, Rambugu. Koro wuonwa nying mong'ere go en Otoyo Kabaki. Mane kaka an. Mane nonro mari. Mane nonro mara. Onge wach winjo wuod Asembo mani kani endi kono dwa mondo watwage kode ka ewi wach moko mantie kaendi mar luo kitgi gi timbegi. Kawuono wantiere ei hosi noendo mar Jokonyangora Bala. Nitiere ei Luo kaendi jogo mawuok e dhoodno endo mag iluongo ni dhood Jokonyangora Bala. Wadwa ni to Jokonyangora Bala gi eki gin ng'ano gire, gidak kuonde mage. To ang'o miluongo gi ni Jokonyangora Bala? Nikech Luo kaendi wang'eyo nitie dhoudi adek ma Jokowiny, Jokajok gi Jokomolo. Ere kama ne gidonjo e wachni endi? Koro ka in Jakonyangora Bala, wachni kaendi. Wabiro chako wachni achiel kachiel. Wuod Asembo, iluongo gi ni Jokonyangora Bala nang'o? En wach mabet bor matin. Onyango Rabala ne wuon gi ogwedho. Kachako gi chien matin. Onyango ne wuon gi mano onyuole niluongo ni Okuom Ng'ech. Iluongo ni Okuom Ng'ech. Okuom Ng'ech. Mano nying dhano. Mano nying dhano. To nonro wacho ni nojaseme. Nonro wacho ni nojaseme. Okuom Ng'ech ne wuod Seme. Ne wuod Seme. To min Onyango Rabala noweyo Okuom Ng'ech kadhi ir wai mare loka dala ng'ama iluongo ni Chwanya. Nodhi nodhi osum cham kindego kech ne ng'eny Seme. Kochopo kucho, Chwanya noloke dhako. Ka Chwanya oloke dhako to Chwanya nokende gi nyathi mobiro go Konyango osenyuol. Odhi gi nyathi moro Gonyango be. Odhi Gonyango kende. To en Onyango nyuol Seme. Koro mama ni okawe kaka nyathine matin kadhi limo owadgi. Exactly. Koro wuon Chwanya okawo nyako ni gi nyathi miluongo ni Onyango ni. Koro gidak e kinde mang'eny ma ochopo kinde ma koro ne imako ji kitero e slave trade. Koro kano Onyango wuok e pacho kaka chon ninyalo wuok kidhi kwath kata idhi rieri e yo moro. Koduogo to yudo ka wuon gi mar kambo ni Chwanya. Chwanya osega maki iduogo e nam. Idhi tim nade? Idhi keti yie mondo oter Tanzania. To oyudo ka yawuot Chwanya wuon ok nolawo wuon-gi. To en owuok gi tong' kogweyo kochimo nam kuma ne wuon-gi dhiye. To kuma noyudo ka wasunge ka obetie. Aparo ni gin Arabs, kok Arabs to wasunge. Arabs ema ne timo slave. Yeah. To ogweyo agweya, to kosegweyo to bwogo wasunge to tong' ochwado go achiel. Ka wasunge ringo kama to ringo dhi e yie, oyudo ka wuon gi nosetwe obet e yie. To ong'ado tol to kawo wuon gi to odok go. Koro ka ginie yo pok gichopo e dala, to wuon gi miluongo ni Chwanya nolokore. Mokoni, e Onyango, Ilesa lwet jagunda. Irabala karino nya. Koro wuon gi manochake nying mar Rabala. Rabala en ng'ama nigi kido mang'eny. Samoro iyude komuol, samoro bende oralweny. Koro ne en ng'ama chal kamano. Koro wuon gi nochake ne Rabala. Wan gi winyo mobende Rabala Kwasi. Obende sama thin yudo ko ochalo ng'ama wuoyo, sama thin bende yudo ka wiye cha ogo kama, koro en gi kido mang'eny. Koro mae momiyo wuon gi nochake ne Rabala. Koro miluongo ni Onyango Rabala. Kamano. Koro Onyango Rabala ni kaka osekonyo wuon gi ni to koro kare mane wacho ni biro nyani nonya koro min mare wachaki kanyo. Min mare mane jaodo kuom ng'echni. Obiro tedo ne chwanya. Ayo koro Onyango Rabala ni endi ka koro osekonyo wuon gi wuon gi ni kare biro nya. Koro nochako nyako nadi ere kaka koro ere kaka koro bedene ochako ke kata mana kaka ochako tero koro tiende. Onyango Rabala nokendo. Nokendo mon adek. Dhako mokwongo maduong' niluongo ni Nyamwa. Nyamwa. Nyamwa ok en nyaluo. Ne en Nyamwa. Dhako mar ariyo niluongo ni Akumu. Akumu. Ma koro nyaluo. Nyaluo. Akumu ong'ele. Akumu ong'ele. Ong'ele. Dhako mar adek niluongo ni Nyagone. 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 Koro Nyagone en monyuolo wuoyi achiel miluongo ni Adem. Oh, en koro min Adem. En e min Adem. Yes. To Nyamwa to nyuolo wuoyi achiel miluongo ni Beo. Nyamwa onyuolo wuoyi achiel miluongo ni Beo. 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 Beo jomoko luongo ni Biu but en Beo. Ae manie diere miluongo ni Akumu, dhako mar ariyo. Nonyuolo wuoyi maniluongo ni Owiti. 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 Koro nikech sa abiro wuoye Beo. Beo ka osenyuol kod Nyamwa, Beo nokendo. Beo nokendo mon aboro. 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 Mikwano gi nyingi gin 1 2 3 nyaka 8. Chiege maduong' niluongo ni Osera. Osera. Osira. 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 Osira rungu kata Osira ogo gi rungu. Osira ogo gi rungu. Osira ogo gi rungu. Aya ne en gi dhako mar ariyo maniluongo ni Achieng'. Achieng'. Aya ne en gi dhako mar adek maniluongo ni Chak, ni Nyasa. Nyasa. Ne en gi dhako mar ang'wen maniluongo ni Ochuku. Ochuku. Ochuku, jomoko luongo ni Achaka, jomoko luongo ni Achuku, but en Ochuku. Koro aparo ni kaweyo kamano mondo adhi mapiyo. Koro kosenyuolo magi, kosekendo mon gi, to min gi maniluongo ni Nyamwa. To kaparo ni isewinjo ni min gi niluongo ni Nyamwa, min Mbeo niluongo ni Nyamwa. Min Mbeo ni Nyamwa. Koro dhako achiel nokelo lweny kuom monde aboro gi. Kuom monde aboro gi. Dhako maduong' miluongo ni Osire no. Nogoga ji gi rungu nyaka yuochene nyaka nyiekene. Koro min Mbeo, miluongo ni Nyamwa ni. Okoni Mbeo gima dikonygo mon gi, pog gi e dala. Moko te ger nigi mier mopogore opogore, moko be iweka. Koro mano ogolo Osire go gi rungu ni. To dhi ogone dala. To kose ka Sire osedhi mondo ogone dala, to Sire nokawo Ochuku. To Sire nokawo dhako mar Achieng'. To Sire nokawo Chaka mana wacho ni cha. Sama ne gisedhi, to ji nochako luongo dala ni dala Beo. To kodhi odhi, gilend mama ni gi kwinyo mare. Ji nochako luongo kanyo ni Karungu. Tiende ni mama ni nego ji gi rungu. E karungu ma wan go sani ni. E karungu. Gin e karungu. Koro nochak dalano ni karungu. Koro mana sitieko mbeo kod monde. Pod waduogo piny. Nitie ng'ato nadem. Adem. Mana koni no onyuol kod nyagone. En luonge min gi nyagone. Nyagone. Adem no kendo. Kaka wuoyi koromo to nyalo kendo. To chiege notho. Ka chiege osetho to dhi okawo chi wuod owadgi. Chi wuod owadgi. Chi wuod owadgi. Owadgi moro ami kanyo nyinge ni Owiti. Owiti. Donge okawo chi wuod Owiti. Adem koro okawo chi wuod Owiti. Onego bed ni koro ma chi wuode. Chi wuod Owiti, wuod Owiti no iluongo ni Nyakuji. Nyakuji. Kane Nyakuji otho to Adem odhi okawo chiege mani iluongo ni Nyarwanda. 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 Koro kokawo Nyarwanda to nyuolo go wuoyi adi? Ariyo. Achiel iluongo ni Nyadero. To achiel abiro paro abiro wacho. Ae bang'e to nochako kendo. Kendo dhako machielo koro. Kendo dhako machielo. Miluongo ni Akoth. Akoth. Akoth ni onyuolo go wuoyi bende ariyo. Chwo ariyo bende ka. Chwo ariyo. Koro mano katieko ni Kadem. Koro Owiti en e Kabuoch. Ere kaka en koro Kabuoch ochope nade? Owiti gimomiyo nyinge mar Buoch noneno. O yuore mana ng'isi iluongo ni Osire cha. Nokendo to nyuol otamo. Koro ka nyuol osetame to jan Owiti nokendo to ok onyuolo. Koro Osire ma yuore ma dhako cha. Ma chi owadgi cha. Chi owadgi miluongo ni Beo. Ochako yanye. Ni a to nyaka ni kendi. Koro higni mosekwan nyathi ere. Ibuoch. Onge nyathi. Ibuoch. In onge gima iwacho ka. To yudo ka Owiti en ng'ama muol. Koro mae ma wach nowuoke ni magi joka Buoch. Nikech ayany mane wuok e dho yuore. Koro yuore yanye. Yuore yanye. Onge nyathi. Onge nyathi. Mae mokelo wach ma joka Buoch. Koro gi sani joka Onyango Rabala gin dhoudi adek. Kanya ni kelo koro waduogo. Wach monjo ka maler ahinya ni koro ni Onyango Rabala ni ne en wuoyi manobi godo kaka Kimirwa. Kaka Kimirwa, yes. Ma min mare ne en jaod Okuom Ng'ech. Ma en wuod Seme. Ma wuod Seme. Mano ni nitie tudruok mar Seme gi jogi. Nitie tudruok mar Seme gi jogi nikech ka koro ing'iyo malong'o tiyudo ka nitie tudruok e kind Seme kata kod Rachuonyo. Nitie tudruok. Jomoko wacho ni Odongo ne en wadgi Joko. Gin Joko emonyuolo Rachuonyo kod Wanjare. Nonro moko kele kamano. But ok en clear. Wadhi yweyo, weche gi mit. Ai joka koro gimedo biro kanyo en ang'e ni ji mang'eny temo ng'eyo to koro en nang'o? Dobedo nang'o bang'e kanyo? Koro ing'e ni joka Adem ong'e kuma untie. Joka Nyamwa gi gin joka Onyango Rabala. Nyamwa ne en chi Onyango maduong'. Koro gin joka jogo. Mago joka jogo. Wadhi yweyo. Koro ing'e kama koro nonro mari nitiere. Mitna malich bende kama nitie ni mora nikech koro abe ang'eyo kara Seme ni kara watudre mang'eny ahinya. Kik idhi mabor. Ma en chenro mar duond Luo. Nyinga en Nico. Kelo nitie kaendi kod Pastor Maroche wuod Asembo Kanyakala mamiyo weche gi achiel kachiel. Wabiro winjo kendo kod un to koro ang'o notimre bang'e kanyo. Machiegni janeno mar LTN kaka orikri kodwa sani endi wadhi nyime kod nonro mar jogo eko ma gin jok-Onyango Rabala. Wawinjo nonro maber ahinya kaka jok-Onyango Rabala nobetie mwang'e gimomiyo koro ne en kamano. Onyango Rabala ne nigi mon adek ma bende dhako maduong' ne iluongo ni dhako miluongo no ni Akumu Ong'ele, ma iluongo ni Nyagone, to ma iluongo ni nya ne en Nyarwanda koso ni nang'o? Nyamwa. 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 Magi monde koro dhoudi adek go gin dhoudi mong'ere ahinya. Mago eko kaka gin jok-Onyango Rabala. Wadhi nyime kod wachni endi. Koro iwacho ni nonro nitiere kama bende Seme donjo kaendi kapok imiyo wendo koro gin pinje mage gi mage mage ma koro gin jok-Onyango Rabala. O Seme donjo mana nikech Okuom Ang'ech ne wuok Seme. To en ema nonyuolo Onyango Rabala. Koro en mani sani piny osedhi mabor ma jok-Onyango Rabala nya kendo jokodongo. Kodongo ero koro gin kanye? Kodongo e Seme, Seme ok Seme ok en nying, Seme en nokendo tisemo, nokendo tisemo. Koro nochake ni in isemo ni asema sate, isemo ni asemo sate, but nyinge tiluongo ni Odongo. Koro Okuom nowuok Kodongo. Ne en wuod jokodongo. Koro nonyuolo Onyango Rabala. Koro sama mama ni owuok Okuom kae kadhi kawaigi manotedo ni Chwanya to odhi go Onyango Rabala katin. Koro dhoudi mag Onyango Rabala koro kokwano gi aching' sani kama gintiere e Nyanza. Inyalo kwano kuonde mage? Wan gi Kadem. Kadem, mano ka achiel, Kadem. Wan gi Karungu. Karungu. Wan gi Kabuoch. Kabuoch. Kod wan gi Kanyamwa. Gi Kanyamwa. Mago kende dhoudi mag Onyango Rabala. Mago jok Onyango Rabala te. Mago jok Onyango Rabala. To aparo ni kaka ineno gino nitie moro ka moro donjo e dhako mon ma wacho. Mon miwacho kande. Bas nitie ng'at achiel miluongo ni Onyango. En bende olwar ka to odonjo niya. Sama ne Onyango tho, nitie ng'ama notero chi Onyango monyuolo go nyathi. Ma nyathino chak nonyango. Koro bende sano olal e Kanyamwa kae. Jogo miluongo ni Onyango kanyo. Onyango nitie e Kanyamwa kae. Ma odonje od jokanyamwa. Ot mamalo. Ot mamalo. Ot mamalo mokwongo. To dhodno en othirno ok owinjre ahinya. Olal ei jogi. Aparo nitie kaka nothire gi rieko, chon nithiro e lago. Koro olal ei Ok odwa mondo giting're ahinya. Ok odwa mondo oting're. Koro olal nikech nonyuole gatera. Olal molal ala kamano. To koro dhoudi gi gin ok gikendre. Mago kwero kende nikech gin jok Onyango Rabala, ng'ama onyuolo gi en ng'at achiel. Koro joka Kadem, joka Rungu, joka Buoch, to gi joka Nyamwa, un joka ng'ato. Joka ng'ato. To koro South Nyanza orumo aruma gi kanyo. South Nyanza kaneno to chal morumo nikech dhoodno ema nodong' malich. Nikech dhoot maduong' koa e Karachuonyo. Koro gin jok Onyango Rabala. Jok Onyango Rabala. Koro jok Onyango Rabala ok kendre gi joka Rachuonyo. Ing'e gimomiyo? Rachuonyo kod Wanjare gin joka ng'ato ni jok. Chwanya. Iluongo ni Chwanya donge? Chwanya. Chwanya ema okwongo cha. Ma iluongo ni Chwanyo, joka Rachuonyo. Joka Rachuonyo. Karachuonyo. Kod Wanjare. Kod koro Wanjare ni owadgi. Owadgi Rachuonyo. Owadgi Rachuonyo. Gin joka jok. Mago ne gin joka jok. To jok ni en wuod Chwanya maduong'. Matiende sani joka Chwanya ma Chwanyo onyuolo minyalo ne. Gin joka gik mawuok ka Chwanya. Gin joka jok ma mano Rachuonyo kod Wanjare. Kwachako wang'i wuod Chwanya machielo mineno en manobigo miluongo ni jok Onyango Rabala. To Wanjare ni to koro jo Wanjare nasewacho ka nitie kinde mane Rachuonyo kod Wanjare ka wuon gi nodhi lino puodho to ne gichuo gi tong' motho. Koro ka nosetho to ng'ato kata koro ne ringo yore. Koro Wanjare oringo kochimo kuma Nyamira nitie. No, Nyamira malo. Nyamira malo. Kanyo kidhi to rure rure. Inyalo galo ni ng'ato en Kisii to kara ng'ato en Jaluo. To ae Rachuonyo to noringo dhi ka ng'ato ni kachien. Chien kisechopo Mabei kama kiluwo yo madhi Kosele, gin mier kanyo iluongo gin kachien. To odhi oyudo ka chien wuon ngima. Ma chien okawe kaka jatije modak ka Nyaming'a. Koro sama ne chien tho, to chien oluonge ni a isetiyona maber. Kapo nanindo, chiega miluongo ni Omwerni, kawe idag go. Koro ae to odhi okawo, kane chien osetho to okawo Chichi miluongo ni Omier modak go monyuolo go nyathi ma wuoyi. Koro nodwa chako chien manolamo ne dhako cha. To yud chien okone mano ok nyal dalawa ka. Nikech en jatich. Ok inyal chako, ok inyal kuongo chako ne wuonwa ka wan to pok wanyuolo nyathi mwachake. Koro gima timore, chak mana guogi no. Guogi miluongo ni sipul no. Ema ichak nyathino. Aeto nokawo nying sipul ma guogi mochako nyathi. Eka sipul mineno malo kagi. Eka bondo ka sipul. Ah, sipul yore ka Sipul bondo yore. Eh. Sipul ni en ema nying guogi. En nying guok. En nying guogi chuonyo. Ma jatij chuonyo kata nying guogi jatij chuonyo. Ah. Nying guog jatij chien. Yeah, nying guog jatij chien. Eh, mano iluongo ni chuonyo. Iluongo ni chuonyo. Mineno sani nyambi iluongo ni Kasipul. Ma koro Kasipul gi kar chuonyo okendre. Ok nyal kende nikech mano wuod rachuonyo ma rachuonyo onyuolo. Dhako nyathi kata inyuole mana kaka sani in jaseme. To iyudo dhako asembo mitero. Nyathino mari jodala ni ok kend nyathino. En nyathi seme. En nyathi seme. En gi remb seme. Ma koro Sipul gi karachuonyo gin joka ng'ato maonge Gin joka ng'ato. To rachuonyo gi jokonyango rabala ok kendre nikech wuon chuonyo iluongo ni Jok. To Jok en wuod Onyango Rabala. To Jok en wuod Chwanya. To Onyango Rabala bende wuod Chwanya. Bedo ni nobi kode en wuod Chwanya. Ae kuom nyithi Chwanya te, en ema ne Chwanya ogolo wach mogik kuome ka gwedhego. Koro Wanjare ni wacho ni gin kaka ne gidhi kaka nodhi Nyamira ni en koro gin giluongore nang'o kono? Olal, but group moro nowuok kanyo modhi Kano. Miluongo ni Josidho. Kama oting'o Lwanda Magere. Thoth ji osegaluongo Lwanda Magere no ni mano ja Kisii. Lwanda Magere ok ja Kisii. En Jaluo. Mano Jaluo original. Ma sidho mantie Nyamira gi Kimira nitie moko miluongo kanyo ni Kimiria be wacho dholuo kanyo. Kanyo kidhiye to dhok opogore, kata nying iyudo ka watiyo gi nying gi to gibe gitiyo gi nyingwa. Gitiyo gi nying mag Nyang'au, Ondieki. Gitiyo gi nyingwa kata thoth gik mang'eny gidwa luongo kamawa. Kata kaka gigedo chal gi mawa. Ema ni omuonygi. Giruo joko madho gi. Joko madho gi kabisa, joko madho gi kabisa. Koro kara kare dhoudi mantiere e Nyanza ma milambo ni. Kaka Rachuonyo gi Kasipul okendre. To kaka wacho ni Kanyamwa, Kabuoch, Karungu gi Kademo okendre. Kar dhoudi mage makendre kanyo? Okay. Kama kelo sida ni jokang'ane te, jokachwanya te, duong'. Oduong' kabisa. To kaka oduong' no, onge makendo wadgi. Nikech jokachwanya kaka koro achako kwano ni, wan kod Rachuonyo, wan kod Wanjare, wan kod Jokonyango Rabala, kargi adek go. Wan gi joka Sipul. Jogo te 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 onge makendo wadgi. Gin joka ng'ato. Gin joka ng'ato. To duong' ma Karachuonyo ema duong' e South Nyanza kuom Dhoudi dhoudi te. te. To ok okend ng'ato. Ok inyal yudo ni jakarachuonyo okendo nyako Jwach. Nyaringa koyo. Ok okaw. Ok inyal yudo ni jakarachuonyo okendo nyaka Sipul. Ok inyal yudo ni jakarachuonyo okendo nyaka Dem. Ok onyal kendo nyaka Nyamwa. Ok onyal kendo nyaka Rungu. Ok onyal kendo nyaka Buoch. Pod gi maintain margi no onge mosekethore. Ma kata jaka Buoch kokendo nyaka Rachuonyo tiriembo magi chieng'no. Mano dhako moko dagi. Ok dagi. To kara mo nyigi kara tedo kanye nikech mago kaka ikwane no chal ni kwano Nyanza cha te South Nyanza te. Nitie magikawo magikendo kaka South Nyanza wan kod dhoudi kata awendo kae kaka Rungo Kamagambo gikendo. Joka Magambo gere. Joka Magambo gikendo. Dhoudi ng'eny ei ka kata mana ei Karachuonyo ka nitie jodak magikendo mang'eny. Oh, koro kata kidhi awendo koni idhi yudo jo-Sakwa. Yes. Idhi yudo Kamugundho, Kamugundho mani kacha kande, Yeah, idhi yudo mago gikawo. Kamenya, Yes. mago Gikawo. ma koro gikawo. Yeah. To gikawo nyaka jochula. Rusinga, Fang'ano, Suba gi. Suba go, jo-Suba go gikawo te. Koro ok aneno gima dimon gi kendo kono. Yeah, to piny be tinde oyawo mbape giduogo nyaka Sembowa koni gikendo. Koro ikeda maber. Kono koro gionge wasiwasi. Nonro moro ema adwa nawachni. To nonro miwacho kaendi mar Seme, Seme wacho kaendi, wacho Onyango Rabala ka, to iwacho Chwanya ka. Kaendi nitie ere kaka gimakre? Gima kelo Seme ka. Nitie Seme, nitie mage Onyango Rabala, ta nitiere kaendi bende gi Karachuonyo. Gima rwako Seme ka, wachore ni Chwanya gunda mare ne ni Seme. Chwanya ne ok odak South Nyanza. En no ji no a koni imbo koni ta. Chwanya ne wuod Jok. I mean Jok ne wuod Chwanya. To Chwanya wuon ne ok oa South Nyanza. South Nyanza ji obire. Chwanya gunda ne nitie kama iluongo ni Muri. Gimidhi Maseno kind Seme kod ginene kod Luanda ka. Kod Luanda. Kod Wamuri makanyogo. Kanye kama gunda Chwanya nitie. Chwanya ochako keto gunda ne mar ariyo, gunda ne mokwongo kowuok Got Ramogi, okwongo kete kamoro ni Gem, Mwagai. Kong'a kanyo to ochako duogo settle e kind Seme ka, ae kanye mothoe. Koro yowuote kama oting'o Jok. Iwinjo? Oduogo mochalo ka gima chiegni gi dho nam. Ae to koro kae kama inege Jok, Jok be ok oneg South Nyanza, Jok oneg Seme ka. Koro ng'wech golo yowuotegi ka gibiro ka chien, chien ema ne ni South Nyanza koni. Koro ng'ano ng'ado gi yie kabiro ka chien, to wadgi Monjare bende ong'ado kadok Kisii. Mano e kaka ng'wech notimore. Ma joma ineno miluongo ni Karachuonyo masani gi, mago joma Rachuonyo wuon nowuok kocha kabiro koni. Ok ni gunda Rachuonyo ni ka. Nono be wacho maler, nonyango Rabala, notho Uyoma. Onyango Rabala oduogo tho Uyoma na otho Uyoma kose ka joge te osekawo ma osidho kuonde gi koro kuduogo tho Uyoma. Mos gima notimre, nonyango Rabala ne kosenyuolo joge gi ma en settled. Koro nowuok nodhi limo wadgi ma Jinasi Uyoma. Koro chon kane idhi limo ng'ato e piny mabor kamano to ne dak, ok nidhi Ogalko. Ne inyalo dhi mitiek kata mana dwe gi nus. Koro ka chieng' moro ikowi kiduogo. Nikech chon means of transport ne onge kaka mitoka. Ji ne dhi adhiya gi wuoth kamano to ka giyudo kama yie nitie to ka in gi kaka inyalo idhe to idhi kamano, ka onge to iluwo alwora piny gi rombo nyaka chieng' ichop thuru. Koro tuo nogoye kucho mar midhusu. Tuo midhusu tuo mane? Sani waluonge ni malaria. To chon to niluonge ni midhusu dholuo wuon. Kosegoye to notho. Koro ka nosetho, mondo information ochop Kadem kuma Karungu ni jaduong' otho, onge simu, onge anything. To ng'ama be dwa wuok ka madok ting'o maiti kiluoro go piny kitero kucha be nobedo matek. Koro wadgi mar Jinasi okoni gima mondo atim, we aik ma owadwa. Aiko owadwa ka. Aiko owadwa. Ka chieng' moro budho ma jothurgi obiro luwo ndache, nwang'ise ni notho to kaka mwaike. Koro nowacho ni notho Uyoma. Onyango Rabalo iko Uyoma ka. Onyango Rabalo iko Uyoma. Mana kaka Jok gi Chwanya ne oik Seme. Noik Seme, Chwanya oik malo, Jok oik machiegni ka. Koro jo Karachuonyo wan kodu ka wang'iyo mos, yudo ka wantiere e osi achiel. Kendo kaka chenro nendo biro kaka jolere noendo, mane kaka nodo mondo mi owuogni maler. Koro wang'eyo, koro onge jaluo moro ma ja South Nyanza. Joluo Joluo te nowuok Got Ramogi. Te. Te nowuok Got Ramogi. Onge jaluo ma ni an jakocha. Onge ja South Nyanza. Kocha nitie mana Suba gi kende. Suba obiro bang'e ka jaluo osesettle kanyo. Suba obiro ka joluo osesettle kanyo. Ma joluo ema orwakogi. Watende gi. Watende go. Iluongo ni watende. Odong'e Suba ok en watende. Suba ne Suba in fact chiemo nadonjo ni nunu mar Suba. Obiro ka joluo osebedo ka. Joluo ok noyudogi? Joluo ema onyuologi kuma ne ginitie loka Uganda. Joluo ing'e ni kane dhi kama to settle. To kaka settle mon ma kanyo gitiyogo, nyiri ma gweng'no be gitiyogo. Ginyuolo go nyithindo. Koro ich noyudore. Koro kaka jabantu, nyathi monyuolo oyayi ka ok ong'e wuon gi kata ka wuon gi ok en achiel kuom jokanyo, ne ginego kata ne giriembo. Kore mane giriembo go yowuoyi ariyo gi to chako luwo bang' kuma ne wene wuonegi odhiye. Koro ka gibiro to gisettle koro e Suba mineno gi. Dhok mane gibiro go gia kucho ka gidhumo en na dhogi cha, but remb Luo nie iye. Gidhumo adhuma pod gi. Pod gidhumo adhuma. Kata sani kidhi winjo ni Suba, chon niketo gi ni Luo Basuba. Tiende ni en jaluo to en Basuba, en gi remb Luo e iye to owacho dhok mabe makocha. Onge wach, chenro gi gi kanyo mit manadi. Sigana machalo kamaendi diyud kanyo kendo koka en mana chenro mar duond Luo kaendi ka ikeloni kod bende joma nigi lony malach ahinya jo kaka koro Pastor Maroche Wuod Asembo Kanyakala tonye matindo tindo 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 iduogo ing'e ni kara piny ni kara ne ji gin wana wana joka ng'ato jomak ramaka wana wana ji moa e hosi achiel wate waa got Ramogi omiyo onge ni wan wan ke jokure kia ang'o kia ang'o ang'o mago gik ma onge wabudo kuom wacho ne wach josuba no kaka ne gibiro kaka ne oyudgi iluongo ni jo Abasuba iluongo ni Watende mane nying gi ma bende ong'ere ma pile pile konge wach erokamano ahinya Pastor Anyalo mose Maroche ji ariyo. mose ji ariyo e chenro kaka watieko Amoso Mondi Kotoyo, Koth Kotoyo, Ben Kotoyo, amoso Adriano Magudo Unga, amoso Kisoro Magudo Opala, amoso Jokanyakala te, amoso Joyalo Muga, amoso Wali, amoso wadwa miluongo ni Ken. Koro Nyasaye ogwedhu te. Erokamano mos gochopnu maber wan bende wamor ahinya e chenro ni endi kapo ni in gi penjo moro amora penja penja wabiro kelo kendo nyaka Kanyakala kaendi mondo mi ochak olerwa weche kata semo Kanyakala na ken ne nitiega en moduogo noleronwago wachno kaendi wawinjo wach mar jo Abasuba ka waduogo kendo koro ne gia kure sani tinde gin joluo to wuodhgi nochal nade gin Bantus ok gin Nilots mano wach ma nyaka ing'e nyaka wachak warom kendo e chenro ni endi bed kod kinde maber.